Riwruok makelo kanyakla rowere manyiri mantie duond bura ma ODM kod jotelo mopogore obedo gi romo mar twak e weche siasa ka girango kaka ginyalo medo mbi mar ODM e kaunti ma Nairobi. Kotelnegi kod jakom margi Mercy Ongore, giwacho ni geno margi en medo kwan jogo mantiere duond bura mar ODM ka gisingo mar wuotho e ward duto masundo ji mondo ondikre kaka jogo ombulu kendo jokanyo mag ODM. Gilero ni dwarogi en ndiko ji 10,000 e wards mopogore mantiere Ruaraka mondo giting' malo ODM. Bende gisiro rowere gi nyiri kod mine mondo ondikre kaka jogo ombulu mondo giyier jotelo malong'o mabiro rango dongruok mar Ruaraka kod piny Kenya. Hiyo ni keki ya baba. Wadwaro ni mondo chama mar ODM obed motegno kendo wadwaro ni ODM come 2027 wan wayiero ODM, ODM MCA, ODM, ODM chair, ODM MP, ODM kamoro amora wabiro yiero ODM. Nyiwa matindo tindo madwa donjo e party mar ODM, wadwa ni mondo watim recruitment Nairobi mzima, kila constituency 17 wadwa bedo gi young captains manie ODM. Chambwa wadwaro ni mondo obed motegno kendo mojing. Kawuono ne wabiro ka e Ruaraka constituency mondo wawuo gi nyithiwa manyiri matindo mondo okaw kura, gikaw kura, giikre mar go kura 2027 to kendo gidonje ei ODM. Din e bwo mabul mar Pentecostal Voices of Kenya kata PVK.